justification to the party must guide our actions. Piny Kenya William Ruto osidho jong'ad bura mag doho mamalo mago mag doho mar ywagruok kod jong'ad bura mag weche alwora kawuono kar jot mar jatend piny boma ma Nairobi. Jong'ad bura gi ochamo muma kawuono ka jatend piny William Ruto wacho ni chamo muma makama dhi chiwo yot mar duoko chien buche mopong' doho nikech kwan jong'ad bura dhi medore e doho mopogore. Doho mar ywagruok oyudo jong'ad bura 15 manyien ka doho mamalo oyudo jong'ad bura 37. I implore you to do the right thing, however difficult, however unpopular, however uneasy it may be. Finally, when all is done and said, the things you do right will count. I'm talking from experience. Do the right thing. Not the convenient, not the popular, not the easy, the right thing. Just do it. I have done it and I have no regrets whatsoever. However difficult, however unpopular, however, whatever it is said. But ultimately, what is right